boundaries. Kiewo nego beni IEBC ng'iyo kapok yiero chopo wang'ni chal ka gima kiewo bende ok dhi bede king'iyo mana tok yiero mar 2027. Yeah. Sharon, nitiere pogruok e kind bedo front runner gi bedo busybody. Joma nodhi ka IEBC nose explain preparedness margi gina jok ma onge gima malong'o manyo ginya timo. So bende gin gi ratiro mar kodi ng'eni kaka itiyo gi ratichi keti busybody kata keti front runner. So I don't deal with okadwa bother about busybodies. Number chiel, IEBC no explain their preparedness. IEBC no explain kata reason momiyo ginya review boundaries. One being timeline, two being budgetary constraints. Budgetary constraints tiende ni onge mar pesa makara sani education wa pok sikunde te oyudo capitation. In fact, schools no euro 50% mar term 1 capitation kende nikech there's budget constraint, and all departments nigi budgetary constraint. So IEBC should not be the very unique department must get 100%. Some busybodies moko dwaro ni mondo give that 100%. Number two, and then the faces of individuals mano the IEBC manyiso wa ni maybe ogidwa lweny, maybe gidwaro gik motim maber. I can point, anyalo point each and every one of them. Manyisi ni at every given time, negise support IEBC mabe no failwa kaka oganda. Yeah, because Kalonzo, apart from bedo no penya nyaka katikati, don't support Kivuitus IEBC mano inyo. Matiangi techo no go nyaka gitiagas the other day can never demand our rights. Magigoro gibegi. Koro we gibegi demand rights. Ineno chopo samoro makoro wabe kaka oganda ok wadwa care ko bedo maber oro bedo marach wan as long as ni wabe wan gi kwe kaka gibe ne gin gi kwe samo wan gi let each and everyone bite their bullet at the right time. Wambe sane ok wadhi bite the bullet. What I'm saying, ngeni gidi oganda wa mawinjo oganda wa kikubed gi stress. IEBC ber gi kore maber gibiro go kura maber get one wasa seyo ni tiere ga bang tulo mar higni abich yiero madundo gisese jomine no chunge video kate oseseyo nwa jakom kata sama nwa ywak legitimate ywak manwa ywak ma legitimate 207 momawa Kalonzo chung kocha Pakwa ni wacho nikech kore siro sirkal. Koro dang watim nango nyathiwa because samanyo wan wa ywak gine gi nyiero we uro ganda wa malu emomiyo kik wathagre uru ni wadwa liu. In fact wadwa ni ngato wacho ni Gen Z support opingo William Ruto ma Gen Z makanye Gen Z madala because ing'eyo Gen Z gi be gina age set onge group moro mobed registered e Kenya kamiluongo ni Gen Z. Gina Gen Z mathurwa support kumwantie. Gen Z mathur jogo support thur jogo. Gen Z makamora ma support. Gima timo ni onge Gen Z wa mapingo William Ruto nikech gik ma Gen Z dwaro William Ruto chiwo. Onge Gen Z mapingo jok ma wawacho was there gima dwa kono jowage on the panel. Ikoni kikadhe matek ne wuoyi mateno. Obro develop pole pole. There are times nitie time ma nyaka wabed honest. Toka honesty ok nya bedo to wabedo if you can't beat them you join them. One adwa konia IEBC nigi shortage of budget. Nyiso ni a lot of things nyalo bedo challenge and then nyaka gingeni security is not being handled by IEBC. Ka gidwa handle security te gidhika office mar Murkomen kuro ere ma security bede handled. Kagidwaro handle things to do with mobility kaka chieng magibiro go coach go they go to the transport department or they go to meteorology department kaka dichwe chieng migo kura. But it is IEBC has no power to arrest anybody kata kokelo koko kamigo kura no IEBC cannot arrest. It is the police officers who can arrest. Koro kidhi ka IEBC alokodi security. Sharon, let us not be misguided. We kikwa bed misguided. What point misguided? No, you cannot lie. Okinyal riambo. Okay, ariambo kanye. IEBC nyal arrest anybody, Sharon, kata in. Se winjo kuma IEBC arrest people. During an election. Wait a minute. Awacho ni ngamadwa discuss IEBC and security should discuss it ka IEBC obedo together with the police department. Okinyal keto ni dwa dhi penjo IEBC weche mag police because weche mag chaos. And no gima gitimo and wapuonjo wagi. Number 1 IEBC only links with police. Mondo mi chieng